Agoyo ne Nyasaye maduong' mar warruok erokamano kod okinyi mar Jumapil mogik e dweni. Nyasaye mar warruok, Nyasaye mar ono, Nyasaye mar adiera osako timo ng'wono Jehova nyo nyadichiel Ruoth okelo ya Lolwe TV kaka ka pile e sa machal kama sa ang'wen nyaka sa ang'wen gi nus Jumapil ka Jumapil. Ruodhno ochako bedona ja adiera mamit ayudora ka. Gimomiyo achopo ka en gima kela pile mondo aler kuom Kristo manyalo resi kata manyalo konyi, manyalo ywe pi wang'i, manyalo ani malo. Okinyi akwayo kod muolo ni kinyalo to ikaw kom ibed piny, ichik iti, ilos winjo mondo wawinjre kuom wach ma Jehova orago. Toke to wabiro lamo Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. To wabiro neno gik madongo ma Kristo ma Ruodhwa biro timo. Luonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit Mikaya jal mowara jatich Nyasaye. Ruoth Jehova nomaka moloka bedo gir tichne, to mano emomiyo achopo ka kod okinyi. Kawuono ni adhi somo wach achiel mondiki e Muma, toke wabiro winjore kuom wachno, toke wabiro lamo Nyasaye. Yiena mondo asom wach mondiki, asomo buk mar Daniel. Daniel Asomo Daniel ang'wen matindo tindo pradek ga adek nyaka pradek kod abiriyo. Chik iti mondo iwinj gima wacho wacho. Muma oluwo niya, piyo piyo nono wechego notimore ni Nebukadnesar. Noriembe mogole kuom ji, mi odhi ochamo lum gi dhoge ka dhiang'. Tho nomoko kuome, mi yie wiye nodongo maboyo ka yie ongo, kendo kokene bende nodongo maboyo ka kok winyo. 34 Muma luwo. To kane higni abiriyogo oserumo, an Nebukadnesar ne ang'iyo polo malo, mi parona noduogo. Ne apako Nyasaye maduong' moloyo, ma osiko nyaka chieng', mi amiye duong' gi luor kawacho niya, Lochne osiko nyaka chieng'. Ji ma odak e piny nenore ka gima tin e nyime, bende otimo gima en ema ohero gi ogendni mag polo kod ji mae piny. Onge ng'ama nyalo none e gima odwaro timo. Onge onge ng'ama nyalo non mone gi, timo gima odwaro timo kata mana penje gima otimo. Kare 36 Muma wacho, kane parona oseduogo to loch mar piny gi luor kod teko ne oduogona. Jong'ad, jong'adna rieko gi jodonga nobiro ira, mi oduokna loch mogurore moloyo mane an-go mokwongo. 37 Muma wacho, to koro an Nebukadnesar apako Ruoth polo kendo amiye duong', nimar gimoro amora motimo ni kare. Pile ong'ado bura kare kendo odwoko joma sungore piny. Kulwi mondo walam Nyasaye. Nyasacha kendo Wuonwa, Wuon Ruodha Yesu Kristo. Wuoro Maler, aseko miyi duong' kod okinyi sani. Isebedo Ruoth, isebedo Nyasaye, isebedo Jaloch, Jehova mar Israel. Erokamano Ruoth nikech ng'wono mar warruok michako imiya kod okinyi. Erokamano Ruoth nikech isewira nikech ogandanigi. Jehova ka an ka anie lweti, Wuoro Maler aseyie Jehova mondo iti koda kaka gir tichni moseyie. Wuoro Maler losa e nyim ogandani, itim koda tich kaka idwaro mondo otimre. Nyingi maduong' kod nyalo yudo duong' mana kuom yie nyingi maler. E nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye mar warruok erokamano kod okinyi sani. Nyasaye maduong' nosechako timo ng'wono, ochako kelo yal Lolwe TV ka mondo mi wachak wawinjre kuom wach ma Jehova ochako oroyago. Wasebedo kwawinjore kode pile e Jumapil ka Jumapil e sama chalo kama. Jehova ochako ora kuomi kendo, Jehova oketo wachne e chunya kendo oketo wachne e lewa. Ka ng'ato ang' oloso winjo kendo oloso yie, to Jehova biro rado kod dhakono, dichuogno, nyakono kata kijanano. To ang' nowach kod okinyi ni adier, aneno Nyasaye kata winjo Jehova. Aneno ka Jehova oserado kod chunya, kendo awinjo ka Jehova orado kod dwaro mar chunya. Aneno ka Jehova okelo gik ma asemanyo, gik ma asedwaro, gik mosemiyo yanya, gik momiyo osejara. Jehova neno kotimona. Okinyi ni ruodhno mar warruok no Nyasache adiera no ochako timo ng'wono okelo ya Lolwe TV ka mondo wachak wawinjre kuom wach ma Jehova oketo e chunya kod sani. Ayie kendo an gi geno ni tok wachni to ng'ato ang' notim neno madongo kuom Jehova Nyasaye maduong' ma ng'ato nyalo timo neno kuome nikech gik motimo ne dhano gin gik ma dhano ok nyal timo, gik ma rieko kod fedha gi dhahabu manie bengi ok nyal, gik ma juoke kod rieko mag piny ok nyal timo. Mane jal makelo kod Sanyu TV ka kod okinyi to jal ma ang' nowinji winjo, jalo ma ang' nowinjo wach Nyasaye to loso yie to loso winjo, jalo biro rado gi Nyasach polo. We adonj kuom wach masomo to wawinjre kod dhako moro, dichuo moro, nyako moro, kijana moro, nyathi moro moseikore mondo Jehova oradgo. Toke wabiro lamo kod Nyasaye kod dhakono. Wasomo buk mar Daniel 4 tachako some 33 nyaka 37. To Muma wacho ni piyo piyo nono, apako Nyasaye ahinya, ni piyo piyo nono wechego notimore ne Nebukadneza, noriembe ma ogole oko kuom ji mi odhi odakie bungu kaka le. Muma ondiko ni tho nomoko kuome kuom higni 7 mi dende nochalo kod dend le. Tiende wach ni dende nolweyo bedo dend dhano ma dende ochalo kod dend le. Muma ondiko ni koke bende nobedo maboyo kendo mana ka kok winyo. Eka yier bende nobedo kuome ka yier mar winyo. Muma wacho ni nodak e bungu kuom higni 7 kaka le. Muma wacho ni nodak kaka le ka ochamo lum kod dhoge. En ng'at ma nindo e bungu, en ng'at ma gima ochamo en lum, kendo gik mochamo en gik ma le manyalo chamo. Oriembe to par mokwongo ni Nebukadnezar en ruoth, kendo Muma wandiko ni en ruoth mar Babulon. To Muma ondiko ni nitie weche moko mabiro kwano ni chien kanyo gik manotimo momiyo chopo, momiyo Jehova noriembe ng'at manosebedo president, ng'at manosebedo e ikulu, ng'at mosebedo e state house. To ang' ogole kanyo, Muma ondiko ni ang' odakie bungu ka le, mi odak kuro e kuom higni 7 ka dende mane dend dhano olokore ka dend le. Muma ondiko ni Muma ondiko niya ni dende nolokore ka dend winyo, kendo dende yier notiye, eka kok lwete kod kok tiende nobedo ka kok winyo. To Muma ondiko ni wechegi notimore kuom higni 7 kodak kuro ka pache en pach le, pach dhano osewuok kuome. Gik motimo gin timbe mag le, gik timbe mag dhano osewuok kuome kuom higni 7. To Muma ndiko niya, tok higni 7 Nebukadnezar noting'o wang'e kochomo polo mi parone noduogo. Ondikie Muma niya, ka pache noduogo to nopako Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo Jehova mar Nyasaye makelo kod TV ka kod okinyi. Ondikie Muma ni ka noting'o wiye malo to paro mar Nebukadnezar nochako duogo kendo. Eka noparo kuom Jehova. Muma ndiko ni nomiyo Jehova noduo momiyo wacho niya, en kende Nyasaye ne moromo. Muma ndiko ni nopako Nyasaye, nomiyo Jehova loch kod teko. Nowacho ni in kende miromo Nyasaye. Mowacho kod chunye niya, Nyasaye maduong' mar nyalo, en e jal manyalo timo gimoro amora, to onge ng'ama nyalo penje gima otimo, kendo onge ng'ama nyalo tame gima odwaro mondo otim. Gima opango mondo otim ne ng'ato, ng'at manyalo penje kata ng'at manyalo geng'o onge, kendo nyalo timo gimoro amora modwaro ne ruoth moro amora, modwaro ne dhako moro amora, modwaro ne nyako moro amora, to onge ng'at manyalo penjo Nyasaye wach. Muma ondiko ni kane pachi oseduogo momiyo Jehova duong', eka loch kaachiel kod teko mane en gi piny Babulon nochako duogone kendo. To ndikie Muma niya, lojno noduogo mogurore moloyo kaka ne nitie chon. Apako Nyasache nyalo. Lojno noduogo mogurore moloyo kaka ne en chon, ma joge kaachiel kod jodonge kaachiel kod jong'adne rieko nochako duogo kuome kendo, mowacho ni Nyasaye maduong' mar nyalo kare emowinjore, en kende moromo. Muma ondiko niya, Nebukadneza wacho niya, ni Nyasachwa ting'o joma obolore malo to othiro jok moting'ore malo kendo jok masungore to Jehova nodwoko piny. Apako Nyasaye ahinya. Okinyi sani mane wach ma Jehova orago e TV ka kod okinyi, to akwayo mondo ibed mos mondo wawinjre kuom wach madhi losi, to kit wabiro lamo kodi Nyasaye. Nebukadneza Nebukadnezar kichien kanyo kisomo chakre 24 matindo kiridore piny to Muma ndiko niya ni Nebukadnezar nitie wach manoneno konindo koleko to eka jatich Nyasaye noor mi noloko ne tiende lekno to ka noseloko ne tiende wecheno to nosieme mondo owe timbe maricho mag anjawo mag dwanyruok kata mag wich teko kata mag ting'ruok malo mondo Jehova ong'wonone. To kata kamano Nebukadnezar ok nowinjo kendo nodhi mbele kod timbe mag anjawo mag richo manotimo atima. To eka Muma Maler wacho niya ni kane otieko dweche 12 chieng' moro Nebukadnezar maloso kuome kod sani ne en e wi tado mar ode e piny mar Babulon to ndikie Muma niya nowuotho ka en e wi tado to wacho koting'ore malo niya ni ne kaka Babulon en piny maduong' kendo en taon maduong' to nagere kod tekona kendo nagere kod nyalona mondo dhano marange ong'e teko ma an go ong'e loch ma an go ong'e rieko ma an go to Muma Maler wacho niya kanye gine manowang'o i Nyasaye nikech Nebukadneza wiye nowil ni Nyasaye mar nyalo mar polo ema nyomiye teko kod locho ma en go kod sano e Jehova mar polo ema nyomiye muya mondo olosgo gik moselosogo kendo Jehova no ema nyomiye ng'wono mamito bedo ruoth Jehova ne ema nyomiye ng'wono mondo obed jotelo mar Babulon kata kamano wi Nebukadneza nowil morwako timbe mag anjawo mag chayo Nyasaye morwako timbe mag anjawo mochako nenore niya ni en emotimo gigo kod tekone en emotimo gigo kod nyalone mano nomiyo Nebukadneza noriembi e piny mar e piny mar Babulon. Muma ondiko ni nodonji e bungu kowuok e State House kodonjo e bungu kanyo ochako chamo lum kod dhoge. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Okinyi sani awacho niya, wan kod mine kod chwo ma nyo Jehova oting'o malo kod adiera. Kata kamano wigi nyo wil kod Nyasaye manyo timonegi ng'wono, manyo mako badgi, manyo jologi, manyo gologi e pidh buru, kanyo gikwamo gimoko e pidh buru mag dala. Wan gi jok moko chwo kod vijana ma Nyasaye mar nyalo mar polo mar warruok nyo dadi otuodo mar dala mar siko mag dhier mag gunda mag dala. Ka Jehova nyo ting'o ng'ato malo ma ng'ato nyo somo, kata kamano wiye nyo wil kod ng'at ma nyo mako bade. Okinyi sani kowuotho togoyo kore oneno ka gima riekone kod sombe emomiyo ochopo kama ochopeno. Okinyi Jehova ora mondo asieme ng'ato mondo ng'ato oparie kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar waro. Okinyi sani Jehova ora mondo asiemie ng'ato jal ma wiye osewil kod Nyasaye. Nebukadnezar wiye owil kod Jehova Nyasaye maduong' mar nyalo mar nditi manyomiyo omako bade momiyo ochopo piny ruoth mar Babulon duto. Muma ondiko niya Nebukadnezar ka nochako to nochako maber ahinya. Noluoro Nyasaye kod chunye, noluoro Nyasaye kod timbene, noluoro Nyasaye kod yorene. Kata kamano, kaka ne kinde dhiyo, dhi chuny mar ting'ruok malo kod sunga nodonjo kuom Nebukadnezar mochako wacho kod chunye niya, ne Babulon kaka agero, agere kod tekona awuon, agere kod riekona awuon, mondo pinje moko mamoko kadho kaneno Babulon to giwacho na adiera ne kaka Babulon ne ber jali kara ng'at maratego manade jali kara ng'at mariek manade wiyi owil kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel Hosana ma ja Galili Yesu ma ja Kalvari iluongo Yesu ma ja Golgotha Hosana jaber mar polo wiyi owil kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar ng'wono ma nyo mako bade ka chwo nyo ng'eny mosomo moloye to Jehova nyo mako bade kanyo nitie nyiri mabeyo mabende nyo nigi digri kaka en go to Jehova nyo mako bada wiyi owil kod Nyasaye maduong' mar warruok mar polo manyo dadela gi chunje mag dala mag gunda mag siko mag mier iwinjo kukinyi sani owacho ni Jehova ora mondo asiemi mama asiemi dichwo risiemo i dhako ni jiparie Nyasaye kod okinyi Jehova ora mondo asiem ng'ato iwinjo gimisungorigo no Jehova nyomiyi kuom ng'wono pok ifwenyo kuom Jehova Nyasaye nyo timoni onge gima nye timo maber kendo kik gimoro wuondi ni nyisomo moloyo jomoko kendo kik gimoro wuondi ni in nyonyuoli mariek moingo jomoko en ng'wono mar Nyasaye en ng'wono mar Jehova emomiyo gik ma in godo go in go iwinjo mama kata ngima mingimago no ok ingima nikech owinjore mondo ibed mangima nitie jok mabeyo mosomo moloyi mano nyo timo gik mabeyo moloyi okinyi sama waloso sani jogo nie bwo baram gin e bwo lowo gisetho gionge to in ang'o midong' mama dong' nikech ng'wono mar Nyasaye mar warruok okinyi sani awacho kendo anwoyo ni Jehova ora ora niya ni ng'ato onego lokora, ng'ato onego duogo ir Nyasaye. Winjo Jehova kama obetie, orango piny e ngima, winje dhano osewil kod gik madongo ma Jehova osetimo mag ono, mini osewil kod gik madongo ma Jehova nyotimo. Wan gi jok moko ma nyithindogi kadonye onge Nyasaye, nyithindgi ne ok osomo. Wan gi mine moko ma nyoyany kaka gin luche, ma nyoyany kaka gin kaka gin lor. Iwinjo Jehova no nyotimo ng'wono ma mine moko dhodho. Okinyi sani kaloso, minego wigi osewil kod Nyasaye mar ono ma nyotimo ono, ma nyotimo gik moko nyalre monyalora. Okinyi sani awacho niya, wan kod chwo moko ma bende nyo onge kod nying malong'o, gin chwo ma nyojaro, ma gin chwo ma nyocha, ma nyo piny ong'ulo, ma nyo dala ong'ulo, e dier dala gi gine ma nyo gido, gik mabeyo minyo inene e dala, e gin ngimagi ok nyo nyalo ne. Okinyi sani ka Jehova nyo otimo ng'wono, sani inyalo luong gi ng'ato, e ka meeting moro nitie to en bende inyalo luonge, jal mane ok luonge e meeting ni, dong' Nyasaye motimo ne ng'wono. Wigi owil kod Jehova, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Wigi owil kod Nyasaye maduong' mar polo mar kedo, Jehova manyo kedo lwenjegi, Nyasaye manyo miyogi loch e lela. Muma ondiko niya, Nebukadneza orwako chuny mar kiburi, chuny mar sunga, chuny mar ting'ruok malo, ogoyo kore, wiye owil kod Jehova, Nyasaye maratego mar nyalo, manyo mako bade, jal ma bade otimo chuma. Ondiki e Muma ni Nebukadneza ka higni 7 oserumo. Muma ondiko niya, nodak e bungu kuom higni 7. Winja mondo awachni gima notimore. Nebukadneza owuok e State House, Nebukadneza owuok e ikulu, ot michulone kod president, ot michulo ne president kata ma sirik piny gero ne president. Muma ondiko niya, ang' jochiende ang' Jehova ogolo Nebukadnezar kanyo nikech en gi chuny mar sunga. Iwinjo mama, ka Nyasaye pok ololo mirimbe kuomi, midong' lweti nono kifwayo, mipenjo ni tang'o matima. Wan gi jok moko ma Jehova chwado kata sani to gin gi paro na anyuola. Iwinjo mirimb Nyasaye, onge ng'at manyalo golo mano. Kata idhi ir ajuoga mawuok e pinje mag Tanga to onge jal madiresi. Iwinjo kata idhi mana India mimanya ajuoga mar India, onge ng'ama noresi. Mirimb Nyasaye mano kata imany jalemo ma oselemo higni 80 ka en jatich Nyasaye mosetimo honni madongo ma ji ong'eyo. Iwinjo mirimb Nyasaye, ng'at manyalo golo onge. Iwinjo kapok mirima mar Jehova ogore e ngima mar ng'ato, kapok mirima mar Nyasaye ogore e dala mar ng'ato, kapok mirima mar Jehova ogoyore e tije ng'ato, kapok mirima mar Nyasaye ogore e ohala mar ng'ato, ng'ato nyalo ting'o wiye malo mondo ofweny kuom Nyasaye mar nyalo mar warruok. Muma ondiko niya, bang' higni 7 an Nebukadnezar nating'o wiya malo ma parona noduogo. Iwinjo ka pach ng'ato pok oduogo, wan gima wan gimomiyo pach ng'ato ok nyal duogo nikech pongo ting'o wiye malo. E kinde ma pach ng'ato pok oduogo, iwinjo ng'ato nyalo timo gik moko owinjore, motim gik manjawo koparo notimo gik mabeyo nikech jachien otino pache. To e kinde nogo ma ng'ato ting'o wiye malo maparo ni oduogo, iluongo Nyasache polo, amina nyalo timo ne ng'wono. Kata nyo Jehova olo mirimbe kuomi mama, nikech niloko ng'eyi kuomi, winyo wil kod ng'wono. Apako Nyasaye maduong', duong' odog ne Yesu ja Nazareth, duong' odog ne wuod Maria, duong' odog ne nyakwar Jesse, Hosana ma ja Kalvari. Iluongo Yesu nyakwar Obedi, iluongo Yesu jabarona, Hosana jabura ma ono, jal maratego, jal marahuma. Onge jal mosetamo Yesu, gimosetamo Yesu gino pok onwa, gino pok oyudore nyaka chil kawuono. A kinde mag chwech mag piny nyaka kawuono sama loseni, awacho kendo anuoyo niya, giduto te nyalore kuomi. Awacho kendo anuoyo niya, ka ng'ato walo Kristo, jal marakele TV ka kod okinyi, ka ng'ato walo Yesu, jal maratego manitie, giko te nyalora. Kata in kod gik madongo miwinjo mama, kata isomo, kata in kod digri, iwinjo dong' ineno ka gigo pok okonyi, dong' ineno ka gigo onge dwoko. Ng'at mofwenyo kuom Yesu, moting'o wiye malo, mofwenyo kuom Nyasaye. Wan kod mine mapok ofwenyo kuom Nyasaye, gik matimore e ngimagi, gimanyo godo jolemo, gimanyo go e juoke, gimanyo go jomirieri, gimanyo go jopiny. Kawuono kod odhiambo akelo Yesu, akelo dawa tosha ne dhako moro, ne ot moro. Ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye, ka ng'ato ofwenyo kuom Kristo, jal makele TV ka mondo ler, jalo biro rado kod Nyasaye, obiro wacho kod chunye niya, awinjo Nyasache polo, awinjo ja Kalvari, amina ja Kalvari no, awinjo muche, awinjo tekone. Awacho ni kama iwinja, awacho ni kama iwinja, ibiro neno Nyasaye kod wang'i. Gima dwaro mondo ilosna sani en winjo kod yie mondo Jehova orad kodi, en winjo kod yie mondo Nyasaye mar anyalo orad kodi kod okinyi. Wan gi jok moko ma gik matimore e ngimagi Timore nikech ne gijwang'o Jehova, wigi nyowil kod Nyasaye, ma giparo ni kama gichope, gichope kod tekogi, gichope kod nyalogi, gichope kod digirigi, gichopo nikech nyo gisomo. Iwinjo mama, gima osetim, gima osekethore, Jehova nyalo loso nyadichiel, gima osekethore, Nyasaye mar nyalo mar polo, amina ja Kalvari, Nyasacha nyalo timoni kendo. Ondiki e Muma ni kuom higni 7 Nebukadneza odakie bungu, odak ka lee, ochamo lum kod dhoge. Mane kaka odak, jal mane odak e palace, jal mane odak e state house, jal mane odak e ikulu, owuok e ikulu, odhi e bungu. Iwinjo mama, kata wiyi osewil kod Nyasaye, Nyasaye nyalo goli kanyo. We sungori mama, we sungori dichuo. Iwinjo sunga ma in go. Muma ondiko ni Nebukadneza owuok e ikulu, jal mane oringo, mane nyo nigi joritni, mane oringo kod deche madongo, ma tiendgi dongo dongo, ma kakadhe barabara tiyawo ne yo nikech en president. Jalo owuok e ikulu, odhi e bungu, ochako chamo lum ka dhogi dhoge ka dhok ka dhiang' kuom higni 7. Iwinjo kapok mirimb Jehova ogore kuom dhako moro, kapok mirimb Nyasaye ogore e kenyo moro. Iwinjo kapok mirimb Nyasaye ogore e dala moro, kata e tich moro, kata e ohala moro. Iwinjo mama, inyalo ting'o wiyi malo mondo iduog ir Nyasaye mar nyalo mar warruok, jal ma nyo timo ni ng'wono. En kende moromo, en kende mowinjore. Gima osetamo Nyasachwa onge kata kawuono kod okinyi. Ng'at moro kang' oloso yie mowacho ni Nyasaye winjo Nyasaye, Nyasaye maduong' mar nyalo. Jal mofwenyo kuom Jehova Nyasachwa bedo jaadiera ne ngimane. Jal mofwenyo kuom Nyasaye Jehova nogo bedo jaadiera ne ode nyaka ne kenyni. Awacho kod okinyi kendo niya, kik ijwang' Jehova. Jal ma chunye dwaro mondo ojwang' Nyasaye, kik iting'ri malo kata chunyi no nyochako donjo kuomi, werigo kabisa, nikech Nyasachwa en jal maduoko jok mating'ore malo piny, to ting'o jok madwokore piny malo. Ondiki e Muma niya ni Nebukadneza ofwenyo kare 37. Muma wacho niya ni to koro an Nebukadneza apako ruodh polo kendo amiye duong', nimar gimoro amora modwa timo ni kare, gimoro amora motimo ni kare, pile ong'ado bura kare kendo odwoko joma sungore piny. Iwinjo, wan gi Nyasaye manyalo ng'ado but ng'ato kare kod okinyi sani. Wan gi Jehova mating'o jok madwokore piny to odwoko joma sungore piny. Iwinjo, Nyasachwa no nitie, Wuoro maler no nitie, onyalo anem ng'ato malo. Iwinjo dichuo, iwinjo kijana, kata e dalau, kata in emidong' e dala gi oweteni duto te osomo dhi maber, nyaka jok manyoko somo miloyo ngima gidhi adhiya maber, to in kod sombino ineno ka gik mabeyo malong'o ma jomoko nigo in ionge go. Gino osechando pachi, isepenjo ni to an ang'a, ang'o matima, en ang'o maluwa? Jochiende mag dala ogoni kambi. Iwinjo kod okinyi wacho niya, ka ng'ato oting'o wiye malo mofwenyo kuom Yesu jalo malero, ka ng'ato oting'o wiye malo mofwenyo kuom ja-Nazareth, iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, Osana nogo ma nyakwar Jesse, jal manobaro nam e nyim jo-Israel lela e kinde ma wasik jo-Israel noa piny kolawogi matek, kochwado lwetgi kokalagi kawacho niya, wabiro lawo jo-Israel, wabiro juko jo-Israel, wanayaki gimoro amora mwadwaro kuomgi, to kwaseyako gimoro amora wabiro wuodho ligangla wanatiekgi. To Nyasaye mar polo, jal malero, ang' uwinjo ka jasik jo-Israel goyo mbaka kendgi giwegi, gigolo farese kaachiel kod gigi mag lweny, gilawo jo-Israel ka gichopo e nam mar ataro. Muma ondiko niya, Jehova noloso yo e lala, jo-Israel ong'ado loka ka jowasiku mag jo-Israel miluongo jo-Filistia ka nochopo e dho nam. Ondiki e Muma niya, ne gilal e nam mar ataro nyaka gigi mag lweny norumo te. Okinyi kawuono awacho niya, kata jochiende mag dala oa ni malo kod lwenje, nitiere Yesu ja Kalvari, amina, jal maratego, jal makedo lwenje kare. Wan gi Nyasaye maduong', jal manyalo ng'ado buche kare. Kata ji ochayi, ji jari, gineno ka in ng'at ma onge, ionge kod geno, ionge kod gima ber e lweti, wan gi Nyasaye mar warruok. Okinyi awacho niya, Nebukadneza ang' oting'ore malo, oonge kod gima ber ei bungu kanyo, gima onyalo chamo maber onge. Wan gi gik mang'eny ma piny oseng'ulo, gik ma gichamo, kochamo gima ber e ode to chamo omena, usindo mana gi lot pela. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo golo gik maricho mit kelni gik mabeyo mag singruok mag Muma. Iwinjo mama, wan gi Nyasaye mar anyalo. Iwinjo ya dichuo, wan gi Nyasaye mar ono manyalo timoni ono kata okinyi sani e nying Yesu ja-Nazareth. Okinyi awacho niya, Nebukadneza odonjo e bungu, owe chamo chiemo mar State House, owe madho juice, owe madho soda, owe chamo makati, owe chamo pesa, gimochamo e bungu, ochako chamo lum kod dhoge. Wan gi Gi kinde moko ma mirimb Nyasaye kolore kuom ng'ato, kata nyochamo gik mabeyo mag, mag, mag piny, to chalo chopo kama koro onyalo chamo gik maricho. Waseneno jok moko ma nyosungore nikech gin jobeyo, nyo giloko dendgi kod mo okinyi sani kaloso, gin jok ma gik mosegore dendgi gin kod adhonde lelo, gi sani giywago ang'e, ang'o ma notimorena, ang'o ma notimorena. To ndikie Muma niya, Nebukadneza othagore kuom higni 7, to e odiechieng' nogo duong' odog ne Yesu, e odiechieng' nogo duong' odog ne warruok, odiechieng' nogo duong' odog ne Jakalvari mane Nebukadneza oting'o wiye malo moka pako Nyasaye maduong' mar polo. Kanyo noge mane pachi oduoge. Ondikie Muma niya, kaparo ni noseduogo, nodwokne dende mane en go mokwongo, nodwokne teko mane en go mokwongo, nyaka piny ruodhe nodwokne. To ondikie Muma niya, nodwokne mogurore moloyo mane nitie chon. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Okinyi sani awacho niya, wan gi Nyasaye manyalo timo rejesho, wan gi Jehova manyalo timo gik ma onge bede manitie, gik mane okethore, wan gi Nyasaye manyalo loso kendo. Ondikie Muma niya, Nebukadneza omaye piny ruodhe, omaye loch mane en go. Nebukadneza omaye nyaka del mane en go, nyaka kogno mane en go, gigo nomaye duto. Odong' ka en onge kod rieko, en kod rieko mag le. Odong' ka dende duto olokore ka dende le, odong' ka koke olokore ka koko winyo. To Muma ndiko niya, odiechieng' mane Nebukadneza oting'o wiye malo maparo ni noduogo momiyo Jehova duong', kanyo kanye mane pachi oduoge, kanyo kanye mane del mane en go nochako duokne kendo, kogno mane en go mag winyo nogolo moduokne kogno mar dhano. Kanyo kanyo kane Nebukadneza oseting'o Nyasaye malo, to ndikie Muma niya, ni loch mane en go nochako duokne, to noduokne mogurore moloyo mane en go chien. Jodonge kaachiel kod jong'ad rieko nochako duogo ire kendo. Awacho gokinyi niya, ni Nebukadneza kane owuok e bungu, to ok nowuok ka en dhiang', ok nowuok kochamo lum, nowuok ka koro en jatelo kendo, noduog wuok ka en kod loch kendo. Okinyi kendo awacho niya, ka ng'ato oting'o wiye malo mofwenyo Nyasache warruok, ka ng'ato oting'o wiye malo mofwenyo Nyasaye mar polo, Nyasacha onyalo timo ne ng'wono. Awacho kode ora gima dang' dhano osewacho, awacho kode ora gima osetimore miechu. Nyasacha nitiere, jal manyalo timo gik madongo mag polo, mag nyalo, mag ono. Gima osekethore onge mama. Adwa mondo alamo kod ng'ato Nyasaye, ok ang'eyo kama iwinjo yaye. Ere kama ineno katamora? Ere gima ineno ka ok nyalre kuom Yesu? Gima nye temo ga ajuoke mabeyo mag dalau to tamora, gik manye temo kod riekoni mar sikul to ok onyalore kawuono kod okinyi. Adwa ni temego Nyasacha Jehova nangima, Nyasacha tiyo, gima osetamo Nyasacha onge. Jal mora kaw kod okinyi, jalo nigi nyalo kod teko mar dadi oko lagi chunje mag siko mag dhier mag mifwadhi mag dala. Jehova mokela TV ka kod okinyi, en kod teko kod nyalo mar dadi e midekre kod tuoche mosegore e ngimani mochako duokni dendi mane in go chon. Wan gi Nyasaye ma kata in kod ura, kata obed jochiende mag ndulume, kata obed jochiende mag jin mani kuom ng'ato mogo tache odi mama, gibed jochiende mag dhier mag mifwadhi ma kata itiyo to pesa ok bedie lweti. Wan gi Nyasaye mar nyalo manyalo timoni ono kod okinyi. Chunya dwaro mondo alame gi ng'ato. Awinjo teko mar Nyasacha oselor e studio ka. Awinjo konego alam kod dhako moro. Awinjo teko mar Jawar oselor kuoma mondo alamie kod dala moro, alamie gi tich moro, alamie gi ohala moro, mondo Nyasacha otimne ng'wono. Ka ng'ato oseloso yie, gima dwa mondo itim en bedo kod yie ma onge kiawa, mana kaka ondiki e buk mar Jo-Hibrania 11:6 ni jal mabiro ir Nyasaye maduong' moloyo, jalo nyaka bed kod yie ni Nyasaye nitie kendo en kod mich miyo jogo madware. To ondiki e Muma ni jal maonge kod yie, jal ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye. Okinyi sani kisebedo kod yie, to adwa ni mondo ilam alam kod Nyasaye mondo wane teko mar Jehova. Inyalo mulo TV kinyalo, inyalo gocho gi piny kok inyalo chopo e TV, kata in jamidekre, bed kod yie mondo alam kod Nyasaye. We mondo alam kod Nyasaye mondo wane teko mar Jehova. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler, asemiyi duong'. Erokamano ja Kalvari, erokamano ja Nazareth. Jehova, erokamano nikech ogandani niora Nyasaye e TV kaka kijaora Jumapil ka Jumapil pila. Jehova jawacho weche mikete chunya kende. Okinyi sani asewacho weche ni lelo. Ok awacho weche na bende ok akelo pacha ka. Paro ma Jehova imiya kem kende ma wacho kod ogandani. Ruoth, ane dhako ni malo, ane dichuog ni malo, ane kijana ni malo, ane dala ni malo Nyasaye. Tijini kaachiel kod ohalani, Ruoth, ane malo. Itimnegi ng'wono kod okinyi, ane gi malo kod teko, nyingi mane kod nyalo, nyingi mane kod teko. Jehova mondo oyud duong'. Erokamano kuom setimo, kuom nyingi maler, e nying Yesu Kristo onego Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasacha erokamano. Nyasach polono mondo ogwedhu oting'u malo. Luonga Bishop Joseph Odindo. An wuod mosenindo Bishop Patrick Odindo, ma wuod Ochuodho ma jaseme kakelo kit mikayi e gweng' moro matin miluongo ni Kariaga. Nyasaye oket chunye kama okwe. Nyasaye mondo ogwedh mama na Helena Keyo ma nyaka Julu konya ka en e piny Seme kanyo. Mama na Nyasaye oting'i malo, wamed geno kuom Jehova. Nyasaye oiko gik mabeyo ni nyime. Time kinda pile kwatiyo ne Ruoth. Nyasaye mondo ogwedh owadwa Director Morris Odhiambo mar Mana Ministries International. Jehova ogwedhi oting'i malo kuom tich maber. Jehova ogwedh Apostle Joseph, Evangelist Elkana, Jehova ogwedhu duto, Nyasaye oting'u malo. Joni Joni mwenyewe, Jojo Doyo kod Alice, Nyasaye ogwedhu duto, Nyasaye oting'u malo, lamono pile, Nyasacha biro timonu ng'wono. Asekendo, asekendo dhako ma dhako iluongo Karina Kinyi ma nyage Miala. Jehova osegwedhwa kod nyithindo buore. Nyasaye ogwedhi ma ng'etna ka in e piny Kibira kanyo. Nyasacha mondo oting'i malo. Wan kod kanisa gi sani Nyasaye otimona ng'wono adak e piny ma Nairobi ka kama iluongo ni Kibera. Kama adakie iluongo ni Kibera. Kibera en Olympic, Olympic en Olympic Estate. Kibiro Olympic Estate, penj house number 5 ibiro yuda kanyo. Kanisa wa ni kama iluongo ni Kibera bende, Katwekera, opposite PAG Church. Ka Nyasaye otimo ni ng'wono, inyalo go namba na, nimbi na en makadho ka gi 0720 31 60 52 0720 31 60 52 Airtel 0788 43 91 18 0788 43 91 18 mago nembni na inyalo goyo ka Jehova ochiki mondo iti ne Jehova gi mwandu. Nyasaye nyalo gwedhi, Jehova oting'i malo. Waradi Jumapil manyien. Nyasaye mondo ogwedhi jo kanisa wa Masiranga, Pastor Collins ma wuod Obul ma wuod nyathi Alego kaachiel kod chiege Winnie ma Nyaseme. Jehova ogwedhu kanyo kutiyo tich Nyasaye, Wuoro maler mondo otimnu ng'wono. Nyaka Jumapil manyien e sa machal kama e Lolwe TV. Lolwe TV gini en marwa mar joluo. Nyasaye ogwedhu. Jumapil manyien waranre ka. Shalom. Achiwo.